machiegni kendo. Jotend riwruok mar Maendeleo ya Wanawake oyangoni midhiero mar midhusi mar korona kod yiero maduong' manotime pacho ka e moko kuom gigo momiyo pok gitimo yiero magi e kinde madwarore. Maeri biro bang' moko kuom mine pacho ka golo ng'ur ewi rem timo yiero margi kuom higni mathoth. Kata kamano gimedo ni bura ma pod ni e doho makwedo telo margi bende osekelo pek e timo yiero margi, ka thuolo ni jaod bura Marian Keitany ochwalo bura ne komiti mar Administration and Internal Security madwaro duoko achiel kachiel. Francisca Mutinda, ma en jakom mar Maendeleo ya Wanawake kaunti ma Machakos, wacho ni onge gimoro amora magisetimo tok chik makamano. We are in a process of going through the grassroots so that we can come up with a plan to get the election in place. We do not want Madam Kaitan to go personal to National Chair Mrs. Moyo as if there was something. We don't want women to fight one another. We have seen here in Machakos, although we have a governor, a woman, she's working with the national government. The lady who is in the parliament should work with a woman who is the chair, Maendeleo Wanawake, to put the issues straight. Maendeleo Wanawake has our own structures, from the grassroots level to the ward, to the national level. Ward level, sub-county level, county level to the national level. And therefore, we as Maendeleo Wanawake, we have a big reason to work with the government, and that's why we are saying we need to integrate all our activities in Maendeleo Wanawake together with the national government, as we have seen our governor, Her Excellency Madam Wavinya Ndeti, doing.